Ero kamana inya kendo machiegni e chenro mangeso kangeso mano mar mine wacho. Ogai mado Martha Koome e jumani oyaw doho ariyo mawinjo buche mag lwenje makit chuech. Achiel no yaw e kaunti ma Siaya kama chielo no yaw e kaunti ma Kisumu. Doho makamano mokwongo no yaw e kaunti ma Mombasa makoro gin adek pacho kae. Kenya luwo tie pinje kaka South Africa, Zimbabwe kod Namibia mabendo oseyawo doho machalo kod mae. Kaluwore koda lipot mar Kenya Demographic Health Survey ma higa 2022, atamalo 34 mag mine kod atamalo 27 mag joma chuo kalie lwenje mag kit chuech. E counties, lwenje ge gin malo mano Kanyero e Homa Bay, Migori, Murang'a, Kanyakla kod Bungoma. Yaw doho ni nyiso nang'o? Konyruok mane modhi kelo ne jopiny. Mane twak wa odhiambo makawuono ka wantiere koda Betty Okero, mano mar riwruok mar CSO Network, mabende wature goda achiel kachiel kokalo e yor mbui. Oimore Betty idhi nade? Inyalo yawane, inyalo golo obeda. Iwinja maber koro? Podi Betty. Podi? Iwinja koro? Akora winji maler, ero kamana inya. Anti adi maber mana in? Ngima adi maber. Betty, penjo ma ng'ato bo penjre en ni to koro yaw doho gi nyiso nang'o, ang'o ma bende odhi konyo godo, to ang'o momiyo Mombasa, Siaya kod Kisumu? Mokwongo adwa erokamano kuom rwaka kawuono. Odo mineno moyaw ni en gima ber kaluwore gi chandruok ma ji osebedo ka yudo Kisumu gi Siaya, mowacho ni cases mar bambo mar ketho ratich ji, bed nyathi, bed ng'ama duong', bed nyako, bed wuoyi, osebedo ka idho. In fact, kaluwore bang' COVID, cases mek gimiluongo ni sexual and gender-based violence nomedore kabisa. To ji osebedo ka chandore kaluwore gi wang' ndara ma ji kadho mondo gine kaka ginyalo yudo ratichgi. Ni ka idhi e court, ne court achiel ma kidhiye, yudo ka ji te nitiere court no, cases te dhi, ng'ato dwa chako higa ni to biro rumo kata higni 5 samoro ji ne lal. Alafu ng'eni ka nidhi e court, tiyudo ka wich kuot ni dwa dhi chako pimo gima notimore ni. So court mineno mowacho ni specialized court ni oyawe nikech en cases ma gibo deal godo en mana cases mek rape, cases mek defilement kata incest, sodomy to kata gi mar goch ma nitiere. Ma sani waneno ka medore especially Kisumu to gi Siaya. Awach ni counties wa maluo Nyanza. Yudo ka sani cases go ng'eny to ji osebedo ka timo ka ging'e ni onge gima botimore negi. Nikech cases budho, moko lal, ng'ato yudo kosedhi, samoro police ok tich maber, cases bedo adjourned nikech pok gitiyo maber. Koro ma nyiso ni gima judiciary wacho ni ya, wang'eyo gima dhi nyime to wadwa tieki. Wang'e ni ji manyo ga ratichgi, wadwa konyogi mondo giyudi. Wang'e ni samoro ji bedo gi wich kuot, wayaw gine mondo wane kaka ng'ata madhi nikech ratichgi osekethre. Ka gidhi kanyo to ging'e ni gibo yudo gima wacho ni victim centered. Nikidhi kanyo to ji judge ong'eyo gima ne osetimore ni. Iyudo kuma inyalo yudo space miloso maonge luor. Tok mano ting'e ni kisechake ting'e no borumo mapiyo. Ing'e ni Betty gima ng'ato bo penjo nikech gite wawacho cha ni gite gin doho. Sami wacho ni mendi specialized case endo makende mopodh makende. Ang'o malich mantiere doho ni mopogore gi doho mamoko? Ainya mana kaka iwacho kaluwore koda weche mag SGBV. Ing'eyo, samoro inyalo dhi, samoro report ka police, ka iseyudo ka wachi kata nyathi mosebambi, kata ka ineno ka nitiere terruok michunyi godo. Inyalo yudo, to kidhi e police, uyudo ka case budho, kidhi e hospital, gik moko budho. To wach ni ka osemak ng'ato 24 hours onego teri e court. To samoro kidhi e court iwacho ni miya nafas mondo ane kaka nyalo timono. Pod amedo investigation. Gima court ni timo ni chon kaka ji timore ga ni koro gik moko budho ji ok dwa timo gik moko piyo. Mae bo bedo mayot. Nikech gin gibo handle mana case achiel mar sexual and gender based. Onge moro mikiko ni nitiere moro mar lo, nitiere moro mar ng'ato no maya gimoro
my case my court ma focus mana e gino. So kidhe to ibo penj gimomiyo gi ibudho gi duoko ang'o momiyo case ni pok ochako. Ka omi ng'ato ni waduogi tarik maromo kama, dwani mondo iikri. Kok iikri to case ibo penj gimomiyo pok otimore. Delay mwasebedo ka waneno ka dhi nyime sama ji manyo ratich kaka gintiere odo ma wan godo sani, mano borumo. Ang'eni pod onyien to wawacho ni nitiere kaka iwacho ni climate setting pod nitie, lakini wang'eyo ni ng'ata modhi kanyo ibo neno ka case inyalo tieki ma kaka wawacho ni ka case ochako wadwani mondo case rum bang' dweche 6, to nikech mano kende gima gitimo wabo neno kaka cases botimore mapiyo. Gima ber gimano en ji ong'e ni kiketho ratich ng'ato onge ibo maki, nikech mano gima judiciary temo wacho. Gidwa address impunity, gidwa hakikisha ni ng'ata modhi kanyo mamanyo ratich gi gibo yudo justice. Gidwa neno ni pesa ma ji osebedo ka tiyo godo koro dwok chien, nikech ok gidhi kanyo sate. Onge luor mibo yudo nikech onge wacho nang'o joneno mang'eny madwa winjo, nikech ng'eni samoro dhi wich kuot ok idwa loso, samoro dhi e court to ng'ami donjo ne inyalo yudo ni en anyuola. Court no koro neno nikech ging'eyo context matimore mondo gine kaka ginyalo protect survivor. To tok mano be giwacho ni kata perpetrator momaki no embe obo yudo ratich kanyo, nikech obo bedo court mamiyo ji iwacho na security mondo gik moko madhi nyime kanyo iwuok kanyo kapod inyalo yudo ka dignity ni pod inyalo chung' malo, nikech ing'eni idonjo kamoro ng'eni dhi yudo kony tiwuok kanyo king'eni ng'ato winjo gima ni wacho, nikech penj mibo penji en penj ma ji ong'eyo mok nyal wachi sama intiere court nikech ok idwa loso. Mano mi thuolo mondo iwach gik moko te mondo ine kaka gik moko nyalo konyo. Ing'eni e weche mag lwenje mag kit chuech gi kopogore kod court kendo wamor kabisa ni nitiere court ma kamano makoro oketi, to kopogore gi mano ywak osebede wi weche moko kaka kawo P3 kano evidence mano ahinya e weche mag bembo gi mago bende nitiere kaka idhi losi, nikech mago gik ma bende ibo chwal e doni. Koro iwacho niya, itero ka ng'ato osemaki to idhi kode, ibo penj ni evidence ni kanye. Chon inyalo tugo gi evidence, nikech ng'eni iwacho ni abo duogo bang' juma 2 kidok kendo ni muona nikech adwa dhi. To nikech nitiere gik mang'eny ma itimo e doho achiel, iyudo ka case mar ng'ato inyalo dhi kawuono timi kata dwe 4, inyalo dok kendo ichaki nyisi ni kendo ichaki duoge mention samoro kata dweche 3. Mae opogore, nikech kisetero dwani kidhi kanyo ting' gi gige ni gote. To mar ariyo, ka oyud ni nitiere kaka ok yudo P3 nikech pesa, gima court nyalo timo en nitiere chik mawacho niya ok onego bed ni chulo. Inyalo penj gimomiyo idwaro pesa e gima nitiere manono. So court no be bo konyo jok monego bed ni konyo mama kata ng'at mamanyo ratich no konye, nikech chako penj monego bed ni penjo mosebedo kopenje moko ka nikech ji nitiere ahari yo kokitimo gine ni in big sama iseikori. Mae opogore, mae kidhi idwa ni dhi kanyo kiseikori, to kapok iikori ing'isi ni kare duog kiny kata orucha to chieng' miduogo no onego bed ni kes chako. To koko timore court nyalo kawo atua mondo giwacho nang'o imako ng'ato in contempt ang'o momiyo pok itimo. To nikech en court achiel ji te nitie kanyo, ODPP nitiere kanyo, police nitiere kanyo, jo health be ibo dwar kanyo, ji osebedo kawacho ni an ok abi biro. Court nyalo penjo gimomiyo pok ibiro nikech onego bed ni ibiro. To kok ibiro inyalo gol kata warrant mondo nyisi ni mondo ibi, nikech gima court no wacho niya ng'ato kobiro kanyo e wach SGBB dwani mondo miye ratiche. Manyiso ni giluwo kabisa ibo luwe ng'ato ka ng'ato monego bed ni timo tije koro bo bedo timo tije nikech spotlight nitiere kuome. Beti ing'eni Mombasa emane nochak godo oyaw Mombasa, Siaya gi Kisumu to koka oyaw nyochacha. Yaw mar Mombasa kendo koro ringo biro yaw ma Kisumu gi Siaya. Manyiso ni nitiere kaka ma Mombasa osechako tiyo mapiyo koso tiyo maber koso ang'o museyudo in kaka osiep do? Tiyo, nikech koro cases tedhi kanyo, ji wacho ni cases kose donjo titieko piyo.
iwacho ni kidhi kanyo jok modhi go report giwacho ni ka gidhi kanyo to giwinjo giyudo ka court orwakogi. Koro luor ma ji nitiere godo gimowacho ni stigma gi discrimination ma ji wacho ga ni mako ng'ato mondo kik lusi kanyo idhi ti inyalo yudo iwacho ni ok idwa ni mondo neni nitiere kaka ginyalo loso mondo omiyi privacy. Kiwacho ni iluor ni nitiere kaka ng'ato miyi luor inyalo wacho e court to court nyalo golo amri ni ng'at mineno ka buogino wadwa ni mondo polis okwere. Kokamano to ng'ano ikwero mana kanyo tinyiso ni kapod omedo gimotimono inyalo make. Mano nyiso ni survivor nyalo dhi kanyo kong'eni ywak mogolo kong'eyo ni inyalo konye ng'ato nitiere mawinje nikech jok manitiere kanyo bobedo specialized gi understand context mar SGBV kaka chaloga kaka ji yudo ga luor kaka inyalo yudo ni gino timore e ot to kaka mano nyalo miyo ng'ato luor makulo okbi. So witness protection ji temi wawacho ni onego bed ni konyo survivor bedo machiegni nikech court nyalo koro wacho ni adwa ni maeri ogol mondo tim kama adwa ni mae otim mondo mama ni kata nyathi kata ng'at modhigo report ni kik bed gi luor to adwaro ni mama no obi. Koro hakikisha ni mama no nyaka bi kanitiere gima ne miye luor owacho tikonyi. Wach mogik ewi mano sami wacho ni witness protection rito jalno ero mabende dhi golo neno kata victim mantiere kanyo. Achiel kuom gin wach mar safe houses. Wang'eyo sigana mabende osetimore Kisumu ma nyathi bambo to pod odok adoka ot kata gweng' ir ng'ama no bambe cha. Koro wach mar safe houses kata rito jok mabende kale lwenje gi ekie bedo nang'o? Actually, anyalo wacho ni iga nieri waneno kokete budget mar Kisumu County. Pesa midwa keti mondo gidhi gilos safe house manoseger manipot jodonjo manitiere tie mano gima ber. To wantiere ga gi private safe houses ma jo civil society oseketo. Nitiere child protection units be manitiere kodele. So nitiere kuonde ma ikawo ji, nitiere jok moko moyawo mana odgi mar rwako ji mondo one kaka nyalo konyogi kaluwore gi threats ma inyalo migi kata gi luor ma ginyalo migi to ginyalo bedo kanyo. To kata witness protection program nitiere ga. En aina ji kiaga kako onego bed ni gimanyo jo witness protection mondo ne kaka ginyalo konyo. Gima court ni nyalo timo en ka ng'ato dhi mogolo ywak ni an aluor nikech osebwoga to an adwa ni mondo atim kama. Nitie kaka court nyalo golo instructions kata order mondo wane kaka witness protection nyalo konyo. Nikech witness protection gima gitimo en ni ka giyudo ni nitiere gima chalo kamano gimanyo kuma ginyalo kete gino. Samoro ginyalo kata mako ni ot modake mondo kes neno rum. Koserumo to koro ineno kaka nyalo dok. Erokamano ahinya. Sawa bende aneno korumo to SGBV court okene court makende mabende e piny Kenya osechugo nitiere mamoko. Inyalo nyiswa ni gin mage to mana mapiyo piyo gin yore mage ma ang'o ma bende gisetimo nyaka sani? Other special courts. Adonge koro mana mashanzo nitiere lakini courts moko ma osebedo ka nitiere iwacho ga ni rate mar prosecution diga malo. Ginene confidence ma ji nitiere godo mondo gidhi go report gi idho ga malo nikech koro ji ong'e ni nitiere kargi ma ginyalo dhi to giloso to giyudo ka nitie kaka orwak gi maber nikech mano be emomiyo ji ok dhiga. To mar ariyo ng'e ni dhok ma ji tiyo godo be samoro bedo ga tek. Court no koro wacho wang'eyo ni jok mabiro kae opogore. Koro ng'ato ka ng'ato iwacho ni survivor bedo visible gi gige ne men godo. Ka en dhok moko nyalo iwacho dhok nyalo winjo. Ka nitiere kaka odwa ni mondo losi nitiere kaka nyalo bedo. Emomiyo gini ber. En gima duong' nikech bo konyo ji mang'eny mosebedo gi luor mosebedo ka kiwacho ne gin mondo gidhi e court ni nyaka higa mani koro gino duong'. And the problem mano donje ni ng'ato kong'e ni mane kaka timore mane kaka wacho ni impunity medore nikech ong'e nok bi maki. Court ni bo loko kaka ji osebedo ka tiyo gi mine gi nyithindo gi yowuoyi gi jok maketha ratich nikech giparo nok bi maki. Erokamano ahinya Betty Okero kuom bedo kodwa morga kinde duto mano mar yudo lony mari e weche mopogore opogore.
Erokamano maduong'. Mano kanyiro beti Okero mabende osebedo ka watwak godo kaluwore koda magodo mabende ochuo gi sani koro gin tiere adek duto mabende ochuo pacho kendi mago mag winjo lwenje kaluwore koda kit chuech. Wadhi e yuyo machok to waduogo gi mathoth kik idhi mabor.